Osiany, ka wantiere e wach mar wuoch Raila Odinga, waneno ka thoth rowere kata king'iyo gi e mbui giwacho ni wakawuru ombulu kaluwore ni telo koro wan gi thuolo mar bedo jotelo. Mak mana kirango adiera tiyudo ka chutho chandruok kata chenro mar rowere minyalo makie lwedo sani kodong' mana higa achiel kende to yiero dhi mbele. To yiero mar higa 2027 timore. Iyudo ka joma tindo pok opango lai minyalo kaw godo telo po ni en telo midhi kaw ei ombulu. Ang'o ma joma tin bondo nyalo timo kaluwore ni ranyisi makare wan godo e Kenya ka? Kata obedo ni Raila osenindo iwacho ni osimbo pod odong' kendo gima osetimo nitiere. Rowere onego chandre nang'o? Joma tindo mondo mi telo ma Raila notimo kik tho tok tho mare. Akia ni jowa matindo gi be ong'eyo ni ombulu ma Kenya ka iyombo kuonde ariyo. Kama okuongo miyombe ombulu en voter registration, ndikruok mondo ibed jago ombulu. Ndikruok, bedo gi ID ber kendo emomiyo nadhaw kinde moko kawacho ni ang'o momiyo wamiyo gini bedo matek, dak wawe aweya ni ng'ama osekawo opande koro en jago ombulu. Wati gi opande nino mondo igogo ombulu nikech kidhi kawo opande, lweti nyaka bedi gi gik ma kamago. Mano e kama ikuongo ilogo ombulu Kenya ka. We aketgi kata ni tieng' adek. Mar ariyo en chieng' go ombulu, wuok oko mondo idhi go ombulu. To mar adek en Supreme Court. Koro ng'ama chano mondo olo ombulu Kenya ka nyaka go kwano be asendiko ji. 2013 kane an e secretariat mar Migosi Raila Odinga kachung' ne rowere e Kenya mangima, gima ne lit nwa en ni ji ne ok ondikore kar rombgi kae bang'e no be ok giwuok oko kar rombgi. Koro ndikruok ka ginok. Kidhi e go ombulu koro gin nus to already ndikruok ne gindikore dhano nus. Nyiso ni wadhi e kura gi ji ma ok oromo maber. To kata kamano ni pod wayombo. Omiyo adwa kwa rowere mawinja. Lokruok gi telo mudwaro gima ng'ato ang'ata nyalo gombo ok bi wuok e vuvuzela. Obiro wuok e chung' malo ndikori kae chung' malo chieng' ombulu go kura. Supreme Court ohewowa wabedo chien warito ni Nyasaye koketo e chunygi gibedo joratiro to gitimo maber ne telo ma thurwa ka. Ahombo kendo asayo ka gi luor mwamiyo Migosi Raila Odinga. Wawuoguru oko. Migosi Raila Odinga mane wan e lwete koro onge. Nyaka wakedi wawegi. Ee, wan gi jatelo Migosi Oburu Oginga. Ee, wan gi jotelo ma jakom oweyo Gladys Wanga ka jakom mar party. Ee, wan gi jotelo ma mopogore opogore. Takwau, ndikre uru mondo ubed jogo kura. Mane duol molo vuvuzela ma wabiro chung' godo dwe mar aboro higa mar 2027 mondo wayier godo ngima ma wadwaro bed MCA nikech ka wawacho to ing'eni samoro ji paro mana ni president ema wawuoye obed MP obed woman rep obed governor obed senator kata president wuoguru oko rieduru ma de, de ni nyalore to kiny ng'ata ng'ata mapok ojiandikisha ok onego donj kata e stadium mondo oywag jakom mondo wang'e nengo mane jakom oketo kendo tielo e wach mar ndikruok mar bedo jombulu kamano.